Tuke okapu mag ASK Basketball Cup ochakore ayanga kawuono e lap skunde mbalariany ma USIU katuke gi ma odonjo e tielo mar ariyo ywayo timbe maromo 16 mawuok e pacho ka gi piny mar Sudan ma milambo. E tuke mane obagi kawuono mag grube, tim mar Maldor mawuok Kakuma ne oyudo thuolo mar yudo loch e tok tim mar Original wuok chien kendo loyo gi points 71 kuom 66. Komachielo tim mar Hope Warriors noloyo tim mar Junubin points 57 kuom 46. Kajamus noloyo Elite Drive points 55 kuom 50. Elite Drive noloyo points 61 kuom 60 gi tim mar Longhorns. Kanoloso gi jofwambo, jakanyo mar ASK Foundation Magwil Malith noloro ni tuke gi miyo rawere mantiere skunde thuolo mar nyiso mich margi. Mich manyalo miyo gi thuolo mar somo e skunde mag mbalariany maonge chudo. Finals mag tuke gi ibiro bagi kind tarik 18 dweni e alap ma Kasarani Indo. The game was tight. Ilikuwa ngumu. We are down 31 points, but I kept encouraging my boys that in basketball, until the final whistle, we fight down from 31 points. We managed the opponent to manage to score only 4 baskets, and we score like 40 points, and we won the game. So I encourage my boys, you have to fight, you have to go, we missed a lot of free throws today, like 21 free throws, and we were down 31 at third quarter, and we came and went back. Ask in Sports is an initiative by Her Excellency, the Honorable Adud Salva Kiir Mayardit, who is the senior presidential envoy for special programs in South Sudan. And this is a brainchild that she came up with because there was a need, there was a gap that that she felt was left that needs to be filled in terms of sports and all that.